ang'o exactly mwadhi timo. Kendo planning toke kocha osebedo ka gima the end result en ni wayudo lo ei town plot. Koro iyudo ka winjo ji kiwacho planning en ni idhi pog plot and then imiyo ji. Koro mano oken tij planning. Planning tije en ni mondo town obed no pang maber. Kose pange maber mondo bed ni en kama ler ma ji nyalo dake, en kuma wanyalo yude tich, en kuma wanie safe. Mane tich mar planning. Koro wananchi kogwelwa ni mondo waket paro kanyo, taparo ni gima ber en ni kar mondo wabed tenge gi luoro moro ni mano tij jo county, ber kwa biro, then wagolo pachwa gieki, to watimo kata mna chenro no kamoro achiel gi jo county. Katiba oyienwa, kendo nitie sheria moro bende iluongo ni Urban Areas and Cities Act, oyienwa kendo loso space mar timo mano. Nitie moro bende ni Physical and Land Use Planning Act, oyienwa kendo loso space maber sana ma jopiny nyalo bedo gondo ni giloso plan makonyogi. Erokamano ahinya Walter. Wagwero kamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa kaka TV mar Ramogi ahinya mar